James Okoth, Ramogi TV. Kwa the county Makilifi nyakuramga jonja ten piny Kenya William Ruto singo chuogo aput mabiro timo nonro weche mosebedo kati moregwenge ma Shakahola county Makilifi kama kwanji mathoth osewito ngimagi kaluwore gi puonj moko mag din ma osebed ka ipuonjogi. Ruto yangoni piny Kenya en piny maluoro Nyasaye kendo piny owacho ok bi mondo jomoko manok tikod din marach erocho ratich oganda mamoko jomoko manok tikod din marach erocho ratich oganda mamoko chwe lalo ngimagi. Ren piny osingo timo romo gi jotend dinde mapacho ka mar sumo paro kendo keto winjruok ewi yore makare mago mag tayo kuonde lamo mathurka. Nitafanya consultation na viongozi wetu wa dini katika taifa letu la Kenya. Tuwe na task force so that we can weed out the characters who want to abuse religion, to run businesses and things that are anti-religion in the Republic of Kenya. That we want to provide a framework agreed with our religious leaders, a framework that will provide for self-regulation so that church, so that religion, so that our spiritual leaders can have a mechanism where they can point out to government those who want to abuse religion for other purposes. Kapodwangyo mag moten record thoe